Ah, makani onge mach. Eh, onge mach omera. Ah. Mach ne negi. Mita box ne negi. Ma nok ma, eh. Mach ne nyalo negi. Kodhi ahinya mang'eny ne. By the way, in fact, onego bed aloso gino wik ka wik. Aloso ni mita box aduogo achako aketo ni nyaka ang'o ba token. Mano te- Gina negi. Mised mano. Mita box ne negi. Ma gine negi gino kinya nyalo kar ni onge mach gino mer nyako. Ah. Ionge mach. Gino onego bed aloso wik ka wik aduogo tadi niwe. Omani onge mach. Fundi. Oma mita box singo maduong' manade. Ah. Eh. Na wewe unafanya nini huku? Wewe pia ni fundi? Si ulisema nimuonyeshe ama? Na hizi Angeweka nini imefanyika hapa? angeweka stima na shati. Mpaka nini imefanyika hapa? Mpaka pile imeanguka. Si ulipe fundi aende kwanza. Fundi. Fundi. Yes baba. Ndanga hizo timeanguka. Nini imefanyika hapa? Pesa. Ha? Alikuwa anaweka stima. Stima gani mpaka huku? Hizi vitu nileta vizuri. Ha? We. Fundi. Pesa. Hata ndi fundi. Eh? Oh. En stima mane mi loso mi kuja kinanga. Eh? Gichike bedroom. Eh? Ma stima mane. Omar mia pesa bwana. Ma stima mane omera. Stima moni kara. Oja ona tema kwa bedroom kodi. Ha? Gikoni no ne wuok